Jaramalolo TV en otino maber kendo ka uthuleni mar wake achiel kachiel e channel mar Kuku mar Wach mikeloni kinde ka kinde kod an Jeff Olomba. Ka utino kawuono weche mwadwa rango gin channel mabende nochakore wuok tich mar juma nieri ma oganda ndikore kaka jogo ombulu. Wadwa rango ni to en ber mane mar ndikruok kaka jago ombulu, to kendo kisendikori kaka jago ombulu to ber mane mantie e dhi go ombuchi molo yiero ma oganda dhi dwe mar 8 mondo mi in bende owinj duondi. Bende wadwa rango weche mosebedo katimore e ODM nona kod odiochieng' manyoro jagoro mongirore mar TNM mano Migosi Nyangolo ne oduogo achiel kachiel e ODM. Wadwa rango ni to maendi nitiere kod oteku mane ne duond od bura mar ODM. An kod wenda bro mi thuolo omosu onyiso nyinge kaeto bro dhi me kod twak machalo kamaendi. Amwet kistu. Erokamano. Mosu. Nyikora mogi kamoro montie dhemo makawuono nyinga Richard Orengo, an wuod Kisumu County, Kisumu Central Constituency. Yes. Milimani Market Ward. Erokamano ahinya Richard Orengo, iwacho ni iwuok Kisumu County, Milimani Market Ward. Mano e kama iwayo Orengo studio achiel kachiel wadwa dhi rango ni sani eri oganda nwachako chenro mar ndikruok kaka jogo ombulu. In kaka Richard Orengo mabende in rawera inyalo bedo kod wach manene oganda wa kotenore kod ndikruok kaka jago ombulu. Aparo ni kaka osewachi kendo kaka ji mang'eny osenuo ni kama koro wantie ni wane akirikiki. Yes. Ombulu mar 2017 higa ma koro wantie mwidhi goni idhi loye e dwe achiel ma wantie ni dwe manyo chakore nyoro. Sani koro dong ndalo 16 mondo koro registration mar ombulu olori. But adwa ni jodala onge ni kura ni idhi loye e dwe ma wantie ni. Tadwa na bed very clear gi jowa ni kok wakawo ombulu to pod wadhi bedo gi problem mosebedo go higni mokalo. Wadhi bedo gi corruption madhi nyime, wadhi bedo gi bad governance, wadhi bedo gi governors makwalo pesa, wadhi bedo gi MPs mokuwe bunge, wadhi bedo gi MCS madwaro mana pesa kuom governors, MCS maonge gima timo. Kok wakawo ombulu mwaikore mondo wago ombulu. Nikech kaka sebedo kawacho gi ji mang'eny mosewacho ni jotelo maricho iyiero gi jopiny mabecho moko go ombulu. Erokamano ahinya Orengo, awinjo maber gima timore ni kanone kata nono mabende nogolo kod IEBC giwacho ni nitiere oganda mawuok oko mondo dhi ondikre kaka jogo ombulu kwan gi ni piny miwuoro ni girito mana ni mondo kochopo tarik 14 mano dwe mar 2 kiloro chenro nieri koka oganda oringi opong stations opogore opogore gi dwa ndikore. En ber mane mondo mi oganda owuog seche gi mantiere thuolo mondo maendi otimre chon maonge kod haraka. Kanyalo mi statistics mathindo en king'iyo for example ahero tiyo Kisumu County nikech kanyo kama wuoke. King'iyo Kisumu County constituency kaka Kisumu Central Constituency, Kisumu East Constituency, Kisumu West Constituency, Muhoroni Constituency. Nose register e ndalo mokadho gi over 800. Odiochienge manyocha osetimogi. King'iyo Seme Constituency gi Nyakach Constituency, nose register less than 400 kende for the last 4 days. Means every day constituency go register kaka ji 100 average. So that's a very dismal result. Means ni bana either joko wuok oko mang'eny mondo dhi okaw ombulu, to mar ariyo jotelo ok otimo mobilization maber mondo jo dhi okaw ombulu. Nikech ng'wech madhi en is not voluntary. Kaw ombulu mondo okaw wang'ni ok en voluntary. Ok en gima kwayo ni kiyie to dhi kaw ombulu. Wang'eyo ni constitution wacho ni voting is voluntary. Inyalo go kidwaro kata kok idwaro. To wang'iso jowa ni bana ombulu madhi e 2017 en ombulu mosebedo go gi chandruok mang'eny ahinya. Wasebedo gi standard gauge railway ma 600 billion olal ting'iyo nuogo gari manolos 1960s. Wasebedo gi NYS scandal. Wasebedo doctor sani ndalo 40 madhi mana gi 45 ka ok gin osiptal. Corruption odhi malo. Bad governance timore. Ok mane national government kidhi Homa Bay County kaka dalau, kibiro Kisumu County, kamora mora jopiny wacho bana devolution ni konyo wang'o. Onge election mwadhi en election miluongo ni turning point. Wachopo kama koro jopiny ni crossroad. Jopiny nyaka ni bana ombulu mwadhi en ok en ombulu mar ni kiero kata ok kiero. Ma ombulu manyaka jopiny wuok kata ng'ama tuo tingi wilbaro ter mondo dhi okaw ombulu kendo kochopo August tingi magidhi gi ombulu. Nikech ombulu ni en ombulu midhi logo piny kendo en ombulu mimiyogo Kenya koro wuok kama osebede third world country mondo koro Kenya obed first world country. Erokamano ahinya Richard, awinji kabro duoke chien achiel kachiel, awinjo ka ywak ni nenore ni jotendwa pogo timo mobilization maber mondo mi oganda wawuog oko. Manyiso ni kata jok matue ute kata jok mok nyalo wuotho, nitiere jok moko ok nyalo wuotho to gionge kata wheelchair. Station ok nyal bedo e dhode. Jogi iki onego bed ni irango ni to igole ode nade titere odhi ondikore nade. Aneno ka ogai mar ODM mano Migosi Raila osebedo ka ingo kata sani eri en e gweng' mopogore opogore. Jotendwa moko machalo jood bura inyalo wacho ni bin gininde class koso ineno ni okang' mane magikawo. Adwa ni appreciate gimoro niya. Raila Odinga ochung president. En gi coverage mar piny mangima.
To Raila Odinga ka chung president en nyako ringe piny mangima. To koro kwa ka Raila Odinga kan mondo Raila Odinga dhi ring Mombasa. Raila Odinga dhi ring North Eastern. Raila dhi ring Masailand. Raila dhi Ukambani. Wakao Raila biro ringo Siaya, oringo Homa Bay, oringo Kisumu, nonyiso jodala wa mondo go ombulu. To kuonde ma miwinjo Raila ringego, wan gi MCS turi, wan gi MPs turi, wan gi senators to gi governors. Ma ok osebedo katimo gimoro amora ni koro girito ni kaka nya winjo Siaya, ni winjo ki olo lame ndara ni Raila biro Siaya. Kar mondo giti gi pesa no, mondo gitingo joma tuo mana hospital, mondo gi sponsor go IBC, mondo gi Siaya District Hospital kacha, mondo register jotuo kate. So that by now, onego benu ase meet targets magwa mag. Adwa ni kata nkengin IBC golo report, daily report on the progress. And each ward, each constituency nigi target, each county nigi target. Sandi onego benu kachopo the 10th day, nkengin 30 days, the 10th day, onego benu Nyanza province, kwanza Luo Nyanza, wase surpass target wa, makoro wamedo mana moko. Mane makoro dhimono jukuoge ka, bedo gi chance mar kwalo ombulu. Nikech kawa PM gi joka, to wayombo gi mathin. Ema gikaoga moko to gimedo to gikadho wago. To ka wayombo gi malach, to ginyakwalo. Ema wacho ni bana jodalo wanyaka wuog oko, kendo wuog motegno. To ji madwa na wuogo kabisa. Gino jende. Ojende manyicho tiego form 4, manyicho tiego form 3, manyicho ni kanye. Ojende mondo dhi okaw ombulu, nikech ojende ko okaw ombulu to gibi ng'eyo mit maendeleo mwadwa kelo mar devolution. Ojende mane form 3 man kanye, ginyaka wuok mondo dhi okaw ombulu. To mogik ma very very important in the process of kaw ombulu ok mit kikawe tikane odi. Kaw ombulu kaming'eyo ni biro dhi yudo thuolo mar dhi go kura. Kik ikaw ombulu Nairobi to this August dhi yudi kin Mombasa kata Mumias. Kika ombulu Mumias to August dhi yudi kanye. Nikech traveling will take a lot of time. Ka ombulu kama convenient kodi. An kaka gocho Goan Institute, Milimani Market Ward. Kanyo kama convenient koda mang'eyo ni on August tarik 7. Dhi yuda kanyo masa paro tiena sechopo kanyo to kia stations Ariyo Kinyi. No, 6 a.m. Sapara leo Kinyi. To yuda ka sechopo kanyo tago ombulu ne joga jotelo madwaro. Orengo wach mawacho ne radon mondo wawuoy maber. Wach no ero ok en wach mayot kach wacho en wach matut monego bed ni warangi. E kinde ka kinde wano kata ka yiro mar 2013 oganda wan thoth ne okaw ombulu Nairobi kaendi. Ka sa ombulu dwa chopo ne ka ji dwa dok dala. Nigi wacho ni giluor ni ombulu kosego to tok ombulu koko betie. Giwacho ni an we koko ni odhi yuda dala. Maendi nomiyo ombulu mathoth malich nolal monindo ma okogo. Karang'o mondo oganda wakaw ombulu kama giparo ni ka gintie to gibiro goye. Aparo ni mane momewa wacho ni ka ombulu en gima duong'. Goyo ombulu en gima duong' moloyo. Koro kinyalo kawo ombulu to kigoye, mane ng'eno kikonyowa. Waro ni kawo ombulu ting'e ni ibiro goye. Koro ber kikawo ombulu kama ing'e ni most comfortable kigoyo ombulu. Nikech nyakwongi ni ndalo election wadhi bedo gi rusa moro matin. Ji mondo make sure ni gikawo ombulu kama ginyalo kawo ombulu. Kama ginyalo goyo ombulu. To moro nitie wach moro ma be waweyo chien kae. Mar kipande. Nyoro on the whole of last week nyocha Kisumu. Nyocha Kisumu to nyocha kawo patik mar wuotho office DC, office chief, office DO, office gite. To kidonjo office tiyudo ka kipande. Sanduk mar kipande olinga kanyo. Anyiso jowani kani apply kipande nikech kipande mananeno kacha ka kwano gi wanga nyalo chopo 100,000 e Kisumu county kende. Anyiso jowani bana kipande kanise kawo kipande wewe kipande bet ka chief wuog mondi dhi ing'e ka kipande nisidu kapok oduogo dogo Huduma Center mondi penji to kipande nochopo kanye nikech kok ing'eyo to kipande ni biro biro to kosebiro to bedo kanyo to kosebedo kanyo to chopo kama kipande nige mondo ni kipande otimore man olala to kae kama joma nyalo bedo ni nigi pango makwalo kura inyalo dhi kata gotieno di kwalo kipande mane office chief go te ma kipande 100,000 mana estimate man Kisumu go winyo lal duto to mago gik ma be affect ma kichaka apply moro to yudo ka registration you say koro ko ni jowa bana uguru oko mondo udhi kanise apply kipande dhi ka chief mondo penji to kipande nichopo kanye to ka chief kong'eyo to dhi Huduma Center mondo penji to bana kipande nini nichopo kanye Huduma Center nigi computer kama ging'iye progress mar application mar kipande
mar kipande. Aparo ni mano gima duong' manyako par ne jogo. Aneno ka bende mano ero mana kateno wach nero orengo Richard. Aneno ka ogai mar kod bende Kalonzo Musyoka ne owacho ni kare dibed gima ber mondo mi okaw kipande duto moyudi moloyo e apise mag chife. Ogogi e gazede duto mantiere pacho kaini. Ogogi e Standard, ogogi e Nation mondo wach ni kipande gi nitie kagone gi nitie mondo gidhi gikawgi. Onge tiende mondo mi we kipande ni ka ok nyal kar mondo igo kod ombulu. Orengo aduogo iri achiel kachiel winjo kiwacho ni ka ogo kura maber moyiero jotelo maber weche mag mibadhi biro rumo, weche mag kuo mag kura bende biro lal. Sani iri mogwe kod ni odiochieng' manyoro Commission manyien mar IEBC no kete kotelegi kod Chebukati. Migosi Uhuru Muigai Kenyatta no sidho gi anda kendo koro gichako tich. Nowacho ni IEBC machon cha ne ok onyal dhi godo yiero madwe mar aboro. Sani wan gi commission manyien. Iparo nade? An commission manyien, ing'eni Wafula gimomiyo ok anyal mor ni wan gi commission manyien. Nikech Wafula Chebukati ne namba 3 e piem mar interview mane yiero go chairman mar IEBC. En namba 3. Kani wacho ni pass mark ne kata 65, en oyudo 40 gimoro kucho. Makane en page mitimo, to en Matiang'i ne wacho notimo ang'o? Ni orem. Iwinjo? So mokwongo, the fact that ni a interview process which was rigorous and competitive, nobody number 3, mano nyiso ni is not the best person for this job. And mane momiyo ablame wabunge. Wabunge manyalo ng'iyo gik kendo nyalo penjo matek. Emomiyo ka wabunge nyoro ni e parliament, giwacho ni wan support ng'ano, ni bana koro commission election chiegni wayiero ng'ano. Moki penjo bana. Ng'ama nobedo namba 3. To ere kaka nyinge chopo ir president. Ng'ama nobedo namba 3. Ano kama musi no penjo. Musi makajia. Kana ni nobedo namba 3 interview. Jeff kata inu udhi kuonde mi apply tich. Kata unsemo ku interview staff kundo ndiko jikaru kae. Ng'ama obedo namba 3 timiyo tich nade? To namba 1 gari unity. To namba 1 gariyo to nitie. Moyombo interview, written, oral, mokadho integrity test, team everything. To ng'ama obedo namba 3 timiyo tich nade? So for me, Kenya nigi sani wan gi commissioners manyien, motel negi Wafula, I don't have a problem. But I blame MPs magwa. MPs magwa mane sama ne timo rating ne ng'ani. Onge kaka MPs ok gin conveyor belt. Ni ka president osewacho ni bana ng'ane madwaro, to ng'ane ma ji yiero. MPs nyaka titijgi mar oversight. Oversight tiene ni ng'iyo to bana ng'ama omiyo mane. Be en ng'ama nokadho gini. MPs ne nyalo duoko nying be president onyiso president ni gimitim. Miwa ne ng'ama nobedo namba 1 gi ng'ama nobedo namba 2. Mondo gi interview mondo ginene ka pod Wafula ni mobedo namba 2. Nikech interview ka jese kadho. Namba 1 miwacho ni ema ikuongo imiyo first chance. Ka namba 1 odagi to wamiyo namba 2. Ka namba 2 odagi to wamiyo namba 2. Nano kama musi openjo ni Ole Tukero ne oyudo max mang'eny. Aparo ni oyudo atamalo 79. Koro ne gipenjo ni to ang'o momiyo owe Ole Tukero. Kang'eyo ni wach nieri bindi be ni nitiere wach moro to kama winjo kama ni mondo wadogi wacho ni onego bed wago kura mondo wayier jod bura mong'eyo gima timo. Iparo ni jod bura mago sani kare kalure gi chike moseo ka gikalo. Jod bura gima chokadho elections act. Jod bura gima no medore msara. Jod bura gima no wacho ni owuogi ICC. Jod bura achiel gi ema no disband IEBC without taking legislation. Madhitero a free and fair election. Jod bura achiel gi ema no clear Waiguru. Jod bura achiel gi. Jod bura achiel gi ema no timo investigation mar Hustlers Chopper. Mowacho ni ber. Jod bura achiel gi ema no clear NYS. Jod bura achiel gi ema no approve budget mar Standard Gauge Railway. So jod bura gi te wagol gi oko wayier jod bura manyien mong'e gima timo, mong'e gima wacho, manyalo ing'eni bedo jod bura entiene ni idhi tisomo gik moko tibiro tiwacho. Ok ni wuok e ba tichome bunge, idhi wuok ke bunge ni mer. Giyanyruok gitingo ko. Sama jod bura duto man go gi eki. Jod bura man go sani gidog dala gite. Mimusi manyo penjo at least mimusi nyalo duogo. To jod bura modong gite. Gidog dala gite. Moloyo to Maluo Nyanza. Nikech Maluo Nyanza onge mano penjo kata penjo achiel. At least jakoyo noteme penjo ni to ng'ama yiero ma namba 8 ni wayiero nang'o. To moko gi to gin gi ling'a, iromo mana kod gi Serena, iromo mana kod gi Hilton, ka gimadho kong'o, to giwacho weche manono, giting'o gasede mabe ok gisomo. Koro wacho ni jod bura molo Maluo Nyanza ne bodog dala. Gidog dala te. Kanyo giyiero Wafula ng'ama obedo namba 3. Iluongo ni Wafula gozanga. Wafula Chebukati. Nobedo namba 3 kunyalo bedo chairman mar IEBC. Election madhi election ma serious kamae. Mano be unyo ma serious adier je. Ine masemo ki defend gi. Mano be kinyo ma serious. Ano ka defend gi. Ampuka bedo jod bura. Mato gi koro moko di. Orengo amkodogo moko ng'eyo adwa ni mondo mi thuolo mondo iwach weche to ma ok ni amai wach e dhogi. Mano
Gima watimo en ni manya kinyiswa weche ana penji mana matino rengo gima chaka winjo kae iwacho mwadwa ni wadogie en mar iwacho wach mar kwalo mburu wasitigo kanyo ero ni wan gi commission manyien. I hope ni wantiere kod geno ni weche biro bedo maber e yiero. Wagena but anto aonge trust. Yes. Aonge trust the commissioners manyo year gi nikech one chairman no be number 3. Ntie mama more commission kanyo man gi masters to onge bachelor degree to nigi diploma di. To masters utema. Kora won to masters iwuok e diploma riyo. Ige diploma riyo kana kiriwo ken degree. Yes. To utema masters. Okowachi ni somo ma Kenya kati riyo diploma par. Yes. Ok en degree achiel. Yes. Degree en degree. Yes. Kore ko bedo degree mi somo mar bachelor. Kore kidhi masters. To mama ni en gi diploma riyo. Aken diploma moko e community development, moko e counseling, gik moko kanyo. Then they timo go masters. Mama tiengi di kata ngado. Koro kama tiengo ngado gikegi. To wadhi we bedo ki commissioner mongi any paper. Yeah. So magi questions I was expecting you bunge onego bedi penjo. To mana ngama nigi diploma gi masters. Mato bedo nade. Ngama ni number day. Yes. So if these questions go bunge nyalo pass ni nigi parliament those way ai to giwacho ni ai. Mano koro gisebedo joma nono. Mano gin joma. Gijago mani chiro mabuko. Koro gidog dala gidu. Gidog dala gidu. Ero kama nyorengo wach mabene ni wach mabene bro duoki en wach mar mibadhi. Kanyo ero bende antiere kod wach. Wang'eyo ni sani koro for the first time wan kod jadolo ma en jadolo mongirore mosebedo katayo od lamo migosi Eliud Wabukala. Mano ero koro jakom mar EACC. Ikino wiyo rengo. Ng'eyo ni dolo mar Wabukala ebe kino di wi. Moko ngada na ngisene. Wabukala is the most unqualified person. Wabukala is the most qualified person to be a bishop of the Anglican Church. He is the most unqualified person to be the chairman of EACC. I don't know if you moko nyangeni Wabukala no be shortlist nke jonge jima no apply tijno. Koro no PM kende. Okna go jadolo. I don't know what you ya. Ka ne wayiero Anglican Church bishop to nanya lo gocho ne Wabukala. Kara ka Wabukala duo Anglican. Kara ko duo Anglican o retire Anglican o be Catholic. Por wane go na kuro ber kara bishop mar Catholic. Wan onge problem. Nikech onga maber, kendo ngamo ero Yesu, kendo ngamo duoro Nyasaye. Kendo ngamo somo wach lemo. Yes. Hado na ngisi Wabukala ni mokwongo Wabukala onge qualification mabedo required mondo bed chairman mar EACC number 1. Number 2, Wabukala onge the stamina required to fight corruption in Kenya kai. Now, Wabukala ngeni obro chopo ni keso chopo nyime to wacha ni Nyasaye sengono ne ngani. Wadhi timana. Ka Wabukala wacha no ngono ne ngani dhi timana. Niki mokwongo en ngani Nyasaye. Kanga to biro gi corruption case. To Wabukala wacha ni as the chairman mar EACC Nyasaye ni sana ngono ne ngani. Wadhi timana. Onyalo muono ne joricho. Onyalo muono ne joricho. Donge tije muono ne joricho. Onyalo muono ne joricho. That's why he's Wabukala is the most unqualified person to be the chairman of EACC. Kanyo be koro wabor. To kanyo jine no ka wabunge goko ke parliament yo. Ni koro wach corruption otamwa ma koro wadwa ni walakete alam. Yes. What corruption okwanya kete alam. Nikech what corruption osebedo ka duogo Kenya chien for the last 50 years. Mabe ni lemo konyo what corruption. Negi wacho ne sani koro wan gi jadolo. Kotame to gibiro wacho mondo Nyasaye mogi obed mo jakomaris. Okine kama koro wabunge mofumo. Wotero gi parliament mondo gi discuss legislation, gi discuss issues makonyo Kenya. To giwacho ni gini koro wakete lam. Negi wacho ni gikete lwet Nyasaye pod. Gikete lam. Tiende ni gino koro tamowa. Koro wakete lam. I say ni corruption otamo fight Kenya kai. Onge wherewithal mar fighting corruption, onge competency mar fighting corruption, and onge desire. Awinjo ka bende wacho kanyo ero ne nenore ne Wabukala ne okoyudo ng'ama ne ginyalo, onge ng'ama ne competent manyalo kawo tijno. Kare ka jo Kenya ne okowuok oko mo oro nyinggi. To jadolo oro nyingi. Mangisi mano tero wa foundation mar problem. The problem and the legal framework mar that institution no okete to it is pegged on political goodwill. Institution no okose mie teeth. Gimino woni legal backing. Mondo fight go corruption independently. Iwinjo. Okay, independent. Kori ngeni ka jo Kenya ja Kenya ma serious. Ng'iyo to bana, why would I go and waste my name kaja? Gimodhi miya tiketa kaka flower girl, ni an gimo wach na ko wach ni chikri koni ta chikora koni, ko wach ni chikri koni. That's why serious Kenya is an independent body. Moko nego bende ng'ato chiko. It is independent on newspaper. It is not independent, and that's why I'm still going back. I'm still going back to MPs. Wabunge wage. Yes. Gine mondo go bengi keto legislation mamiyo gino bedo independent. Gine mondo go bengi keto legislation mamiyo gino bedo impartial. Gine mondo go bengi keto legislation mamiyo gino bedo gi lake monyalo kecho.
To konge lake mokecho go ni otimo mana investigation to miyo Tobiko, who is also incompetent to prosecute. Kimiyo Tobiko dhiwacho ni onge evidence, oduoko ni. There's nothing. You cannot win corruption. Ero kama nyorengo abro kwai wacha chiel kendo ko bro tie kwa chiel ka chiel twak nyeri otino makawuna abro kwai mondo e kwane jadolo Bishop Wabukala ayo maber e tije manyien. Mano ok adwa ni duok sani, mano ngani duok samoro. Nwane no kodi chieng manyoro jagoro mongiro mar TNE. Nyangolo ne oduga chiel ka chiel camp mar ODM. Nyisani inja ODM motegno. Wano ko yino wacho dundo duche mantie. Nyisani wach mar duogo mar Nyangolo ne un jo ODM. Iparo ni en kod pek mare ni. Adwa na wach ne. Adwa na wach nikech dipo ka wacho kae to ng'ato dhi wacho no orengo wacho kamae. Adwa na kwang wacho no Nyangolo en ng'ao siepa kendo kama ng'eyo. Be uka wacho ni wuo on his behalf. Wacho ni wuo kaka jadolo. Adwa na wach ni Nyangolo o make decision maber. Gima Nyangolo make decision maber en ni Nyangolo un an kaka ja ODM. An Raila Odinga no sega win presidency in 2007. 2013 mudogo win. Tiene Raila already has got enough votes to win the presidency. Gima Raila dwaro sani gin jolweny mung'eyo uko kaka wanyalo donjo e power. Koro mano for me kaka ng'iyo Nyangolo kelo wa wacho ni mongiango ukora. Benson wadonje papa. Tele donje gi ukora. Jeff Wangisi. I don't ngisi two things. There's a difference between winning the presidency ni landing in IBC gi kao power. Ikawe gi ukora. Iwinjo. Kao power ntie gimilo state machineries. State machineries emiwinjo ni kidhi somo document ingisi ni mano is document no is secret. Iwinjo. Ionge clearance, security clearance mar somo document. Ntie information moko mok ni document. Adwa jeno Nyangolo wadwa no welcome Nyangolo Wudu Songa. Wud Jamanyata. Gi mor kendo gi lo chama mar ODM. Nyangolo is a life member mar ODM. Nyangolo has been very instrumental from 20 Jimonge Nyangolo no chung Kisumu East constituency 202 election mar NAC. Yes. Nyangolo no en ngama be no tema kabisa. So I don't think you are very skeptical e biro mar Nyangolo. Wangeni sani wadwaro jodala wate mondo duogi pacho mondo obed gi team maro motegno. Team mane wawen go election mar 2007. Waduog together mondo waket machinery maber mwanyalo win go elections. Nyangolo kata ka ji wacho ni onge kura mokelo ne Raila. Nikech kura Raila already nigo. But Nyangolo nitie skills mang'eyo Nyangolo. Joma ke mawacho, ji wacho asewinjo ka ji complain. That's but Nyangolo nitie skills ga moko mang'eyo. Skills, nitie skill. Skill moko nitie mag Nyangolo mabecho kabisa. Ma required sani sama koro Raila dhi kawo pinyni. Koro adwa kwayo jodala wani dondi moko mag ichwang gi nyiego mathindo Nyangolo nyisa ni itie ne. Kata wan boe ne wane kanu, mwuoki kanu. Koro Nyangolo kowuok itiene mobiro ODM. Nyangolo en wuodwa, kendo en wuodwa motegno kabisa. Warwake uru gi mor, warwake uru gi ilo, wasiemne mana namba ni kaka timwa maji 11 ni. Namba di mwadano Nyangolo. Ero kona nyao rengo. Achiel ka chiel maindi ni kumaro chirino kono kabine no arango weche mopogore mag yiero weche makero kod mibadhi ka achiel kod weche mabede dhi nyime dwaro duno mar ODM kwane jadolo ligo kala yo maber e tije mokao ka achiel kod chebu kati bende mokao tich mar jakom mar IBC mane madwane e kwane gi ayo maber orengo kiki wacho Jeff an kaka nyathi modongo Catholic anyalo mana lemo ni Nyasaye konyo mondo gitiji go maber but I'm not very optimistic nikech ang'eni wabro duogo kodi kae tibro ka Wabukala ni osefail nikech asenyisi no dhi fail nikech ok onyal kose fail ang'eni bro luonge studio ka mondo discuss tadwa ni play part mawacho ni odhi fail nikech ok onyal ero kama na nya orengo Richard mano era ni kuk mar wach kawuok e lolo TV tino makawuono an Jeff Lombaka wendo wa nena Richard orengo retu masana